kamoro kato in mano koro in jachama gima temo nyiso jochama mar jo ODM nikech an jachama buru ka wuok e chama en ni ka ok watang' kaka wa conduct political issues mekwa mag election to dhi chopo kama chama wadhi bedo chama marachie mogik ma ng'ama nyalo gombo dhi mondo dhi twe pesa kan mana dhi bedo matek mogik leadership mar constituency gima dwaro maduong' kabisa telo en leadership management development awinjo ka MCA mogwel wacho ni gin ne ginwango jachung' koro gin gidhi to gi jachung'gi which is really wrong nikech jachung' mane giyudo ne ok omigi gi joka Sipul ne gilando jachung'gi in a way ne gitimo free and fair nomination mane ok obet violent mane otimore cha an pok awinjo ne antiere within my hospital building in my office tawinjo kiwacho ni wabiro nego ogadano en nyaka wanege nega owuogi en moti okedo gi sirikal ng'amu ko no chung gi sirikal to ogada ne feel no dhi a free and fair exercise makapo ni je chama moro yomba ta chungu kinja kon je chama no se yomba kora support 100% tawinjo ka ng'amu nego beni de support je chama yombe kata dio de bedo supported ikono ge jomoko ni in ka wuono wabiro timo ngo wabiro negi je tuo mantie hospital gi building aseneno e piny mangima hospital kata ji daw mane tiende to ng'ato ok go gi kidi nikech en kama kata ng'ama daw ne ko hinyore te kumiringe timo ngo itere ambulance matingo jatuo ambulance matingo jatuo wan gi emergency cases pile njore biro motucho tiendege ochuoge pala moto kiyo e ambulance kae to ng'ato claim ni mano ne free and fair election magise nwango jachungi without checking ni entire Homa Bay County kakoro kawuoye ka Sipul Beryls Hospital makoro nego ma en mar jachung' ma enan osebedo ka conduct free medical camps all over the county all over the country kachiwo thieth ma ok onego bed ni cha ikawo politics moro te mango iketo kuno koro gima temo poda temo wach mapoda nuoyo yiero mar ka Sipul nyoko timore maber to nikech wan dhano ne wasenene walam Nyasaye joma koro dhi chope debe kik wachak wanegi kana waneno